ing'iyo ni to olukri ingeyo machalo nade nyakwara Ramogi. Dhiambo ni yena mondo arwak wenda e ratil makawuono kamoro amora ma intie, ma en ratil mokwongo e dwe mar 8 2024 nyakwara Ramogi. Ratil mayude yawuot luo ariyo wadani wago kodgi mbaka, giduto giwuok e gwenge ma Kaluo, to bende gin e Nairobi ka gicherore kon gi kocha, to gin jo siasa. Ging'iyo ni to piny ringo nade, nikech bende iwacho ni siasa gi dongruok otudore, to dongruok biro kaluwore kod okenge moketi mamoko idhiro kod weche mag siasa. Machiegni e ratil, nyinga en George Bati, an kod Fred Okango, kanyakla kod Ken Ondiek. Giduto gin ka mondo ginyong' na e weche mag siasa. Kawuono waketo siasa e ratil. Gik moko oselokore piny Kenya ka Okango. Gik mane paro ni ok timre ema koro timore. Kama ubede ni manu bede go Ondiek. Ondiek nowacho wach moro. Chieng'no nowacho wach mar mafuta. Ma Ondiek nowacho ni nowuok Tanzania, nochiwo ranyisi gi Tanzania. To in niwacho ni niwuok Uganda. Koro ni nwaketo beche mafuta ratil. Ondiek nowacho wach moro ni en mana ng'ama ofuo kende ma ok nyal loko pache. Mana adier. Paro lokore. Sa ka sa. Koro nyiso ni siasa kaka ji ofue sana, momiyo ji loko pachgi sa ka sa. Kosa ng'ama timore, ng'ama timore siasa. Jebati. Erokamano. Nyakwara Ramogi jwang'a moso uduto. Yes. Kawuono ane ratil ka. Gosiepna Ondiek ni. To Ondiek ni ung'e ni en ja UDA ma Thering'enye. Yes. To an ja Azimio matene. To ing'eyo Bati. Yes. Yamo loko. Kendo yamo loko ma sani okudho kochomo kumoro nono. Ang'o moloko yamo? Gimoloko yamo en siasa mar Kenya. Gen Z no biro gi mbi. To giketo weche magidwane mondo tim. Weche mibadhi, weche mag public debt, weche manyo tich ne rowere. To gimiyo Rais Ruto ultimatum magik moko nyako tim. Finance bineno ka kiroko kucho, cabinet osechenji, broad-based government iloso. Tiende ni siasa mane dhicha ok nyal dhi kode kamacha. To jo Kisungu wacho ni en mana ng'ama ofuo ma ok nyal loko pache. Yes. Koro kani ng'iyo bende Raila Amolo Odinga be nogonyo joge ang'wen. Mbadi Oteke Nyang', ya South Nyanza, Suba. Sani koro tingo bendera mar Treasury. Ochomogo tir. Irito puodho kango. Osepuodhe. Osepuodhe. Irito puodho man. Kariambo. Kanyo teriambo. Puodho en ni vetting. Mbadi osebedo vetting koso boko bedo vetting. No. Koro irito report mar puodho. Vetting approval. Iwinjo. Osegoye kogno. Koro report imirito. Donge. Kanya sa okonyo dhi. Wachni kanya sa okonyo. Bandera. Yes, wachni kanya sa okonyo. Yes. Joe. Bende ni timo ne vetting kawuono. Oparanya. Bende timo ne. Wandai intellectual. Bende no timo ne ogine. An gima wacho. Yes. Raila nogolo joge ka. To king'iyo performance gi be vetting kacha. Gin joma wima be wigi ler. King'iyo wigi ler. To wacho ni gin joko dhi kucho kigin. Party okotero. Gidhi kigin. Koro king'iyo kaka gidhi kigin no. To maka jo dito mag party. Jo dito. Kina ni gin gi lemo madongo e party kacha. Yamo oseloko. An gima dawach ni Vati. Sama koro wachomo ni en sama koro nyaka ng'ato go break matin. Ting'iyo ni piny ochomo kanye. Yamo ni okudho kodhi kanye. To sama yamo kudho to kik ibed mabor nikech yamo nyalo teri e nam. To be kibedo machiegni bende yamo nyalo teri kuma ok onego terie. An awacho ni kane wan gi Ken ka gine mokalo cha. Kane wago siasa ma koro notwere ma nwagwera gi Ken kama ma kata Ken kom kemo gore piny amiyo ma Ken pi modho. Kawuono ka bigo Ken nikech an ng'ama pacha ka ng'iyo mos taneno ka Kenya ni onego ji oriwre. Ji onego riwre e gimi wacho mar dongruok. Kik wadondre, wadongre. To ka wadongore to wan joka nyanam. Wasebedo gi chandruok. Ma bende sirikende mosebedo pok ong'iyowa ga ahinya. Kadipo nono ni riwruok makoro dhi bedo ni kata gin joma modonjo mana kigin, party okoterogi, Azimio okoterogi, to gidonjo to ginyalo konyo Kenya mangima. Ka Kenya mangima orimore gi Homa Bay, Siaya, Migori, kata mana Kisii kucho, mano the greater South Nyanza, ka giloso be Kenya.
to mano dibed gima maber nikech wasebedo gi chandruok kaka oganda ma joka nyanam. Chandruok mabiro en ni nitiere lemo mipogo makoro resources luwo, resources bawa. Wadwa ng'iyo ni ka vetting ni orumo. To ka dipo ni jodito maya gwengewa modhi or mondo dhi okony Kenya. Ka Kenya en ka Nyanza en part of Kenya. Kara dipo ni nitiere gimoro maber manyalo wuok e winjruok makelo dongruok. All right. Ken oseiko ruonde kadiri, aparo ni o mi thuolo mondo mi uo mondo embo donji. En mana wacho mana ni mana mofuo. Adwa kawo thuolo mokwongo nagoero kamano joka nyanam kuom yie mondo gibed kod weche no makama kama. Nana mor ka wacho ni nyocha nyawa yalo but ka niluonga ka mokwongo tik ne wan gi Brian Weke. Brian Weke kana wuoyo ka an gima na wacho and en masika nuoye nya nuoye everywhere ni kopore ni ok wanya yudo sirikal mwasetemo nyadi uchiel to wamanyi rogo mwanyalo donjo godo sirikal mantie mondo waingi kaka wapango mipichwa kaka wanyalo go mbele ka wane iye mane gima sebedo kanyo cha wacho kana wacho ni joma Nyasaye omiyo thuolo mondo yuthuolo sirikal mondo dhi otigo wajiw kendo wamigi lwedo ne jo film manane wan wacho ni joma ni wan wapaka ndhoga onge andhoga kawuono ana wacho ni ende ne injili mapod wadwa yalo sani emomiyo sani ko wacho Mbadi o qualify nyadi 110 gi wiye. Mbadi is like a minister already. Awacho ka maybe jomoka nyadaut maybe but Mbadi minister opio wandai no nyiso rieko mare gi weso mare gi teko mare monyalo tayo. Nyiso ni ministry no waseyudo koro an gima ng'eyo ni kata segoe kogno kata kokidhi puodhe mago joluo moyudo thuolo e sirikal kendo an adwa pakogi makata ting'o gi wiya tadhi ting'o gi ating'o wiya nikeche kaka nine napakore mondo molo cha iwinjo an so long as kaka nine napakore mondo molo kendo apakore mondo nyaka sani nyapako walo kendo moda gero ni biro yudo thuolo kete sirikal poda pake e kaka pako Mbadi kaka wuod luo moyudo telo e kaka pako Wandai kaka wuod luo moyudo telo nikech an gima sebedo ka wacho ni kwano ratego kotami gachiel titeme gariyo kotami gariyo titeme wang' ni agency no miyo wathuolo kotami gimedo itame gi golo kotami gimedo tigoyo samoro kole momiya wacho ni sani okango nyocha gikalak gi ka ni neno kipenjo jo ni wanyo kinya wuo gi Ruto okonya duoko tiende ni kalak too much ja Wasingishu Senator Mandago wacho ni gini keto ka okikete kete dogi kama kifuolo to the main thing ma joluo be nyaka understand wanyocha gi ka wani wanandhoke moko podo kuwi moko herandi to ni wire nyocha wacho ni watigi sirikand Ruto koro giwacho nyathi mondiek cha wacho weche manono kawuono ang' nang'ia ne comments gi magindiko because the truth of the matter masebedo ka wacho kendo remain on it ni ka ok waseyudo thuolo madonjo sirikal an Mbadi nyocha wacho e yo makare kowacho niya wan dang' ketwa ni warit mana chiemo mibiro kelnwa gi lori to jomoko to muodo nyoch mahanya wan bende wabedo rei mahanya ne wamuode uru gi jogi sam warito chieng' mar lori no kobiro be wabiwe chamuru an mane mano mi wacho kosendese ne rei mondo molo nyocha njom wariu lwedo wadwa ma Nyasaye osemiyo thuolo kanyo ndese no walo nyowa kwan oriu to gi nyiri wa gi chuo luo manyo yudo kombe mopogore parastatals and what have you nikech sirikal osetamwa kawo kako ganda koro nyaka wamany kaka wabo batho ineno mar William Ruto William Ruto kikudonj kata nudwa golo William Ruto president nyaka 2030 to bang' mano wabedo kod William Ruto pendo wanyo wadwa kane pin tek ne wabedo kodi mane wa save ni the situation koro gik sama wambe koro nyaka miwa genuine yok moro mar okora manyocho wuondwa godo ni system gi deep state to iwuondo to gire magikuongo wewa first minute ka maka kanyo chokora mana kweri ka ni ng'acha nok dwa miyo Raila telo William Ruto ni ema dhi miyo jaluo telo kata ko jaluo ma Raila kata ko jaluo ma an kata mokango kata Mbadi because kise keto Mbadi minister ma finance winji dongi jaluo joluo e kata ina iwinjo sama se ka Mbadi oket minister ma finance kacha to remo ndo molo bende bathe kaja e interior to baso andari be ni kaja nyiso ni nyeno se keto wa position ke power te gi energy omiyowa pesa te mar Kenya ko miyowa bas weche ming'iyogo kaka itimo blue economy nam thurwa bo miyowa koro wan gima wadwa kwa wuokang kaka jawo Mabei koro wadogo Mabei dalawa kapok adhi mabor
Sani komwa mar chama mane wan go badi ne digo mar ODM. Sani neno ka koro ok wadhi bedo kode. Koro nyiso ni deputy party leader. Koro be kuri organize wan ma jo UDA kode. Kuri organize upar wa Gladys Wanga nikech ing'eyo ebo sebedo motegno wabe ko wen en dhako mwagedo kanyo. Ene mwanyalo miye wanyadwar mondo ebe koro mi koro kikugo wacheka kaka jogo be. Wasewedu ko mar chama udhi ukao chama no mega mudwar. To deputy party leader to when wa mabe wen do hata ja UDA. Yes. Ana jama mabe madie. Yes. County. Gladys Wanga ni mano do jatelo ndi. Nyasuna Wanga. Yes. Tiyo ma tire o mabe ma ina ka mine wacho ni Gladys moromo. An weche ODM ka ODM oneno ni en rieko margi mondo mi gimi Gladys Wanga deputy party leader de bed maber de bende wachomo kuma koro joma mine nyaka wang'igi to Wanga ni adwa ni bende jo kanyana mong'ie mos nekech mbele mage job ma koro biro ka koro affirmative action mbele national government kanya ng'iyo malong'o to gene jowa moko mabinyo wa choro kaja wachni oromo telo maduong' ben malo kacha. Alright. To adwa duoko Ken matin. Kiduoko Ken. Mana gi gimo wacho mar yiro mar joma dhi kawo telo nikech duond bura mar ODM ka jotende ang'wen owuok ma oting'o jakom mar duond bura oting'o jolup jatelo ariyo to gi minority leader minority leader maben political affairs director mar party manyiso ni weche mag siasa te kaka ichano gi wanda chano mako nyiso ni nyaka gik moko ariyo ma ODM nyaka tim nyaka gibed ni gingiro telo margi mar chama to gingiro weche mag siasa mabende moko igo piny moko bende igo gi malo koro ang'o manyalo timore ka nikech sama thuolo dong' emido ka ji yaro kumbogi to mane minyalo chuo ng'ato go kumbo ma samoro wacho ni ng'ane gini joma richo ma nyalo kelo apaka mane wacho ni yamo koro loko chano nyalo miyo yamo loko iwinjo Bati imbe in political director iseng'eyo giga ang'eyo weche siasa king'iyo gimotimore ni en ono Nyasaye nekech ka jodito madongo e chama mar ODM osechorore malo te gine cabinet ka Nyasaye okonyogi opuodhgi malong'o ma gidonjo tieni nafas odong' e party kacha koro Raila Amolo Odinga bende ang'eni obiro ng'iyo joge mane iye kacha ma bende oromo e ODM kacha bende nitie jomoromo ndi ma be onyalo miyo lemogo mondo mi sani Wanga gire ni kacha ng'ane governor ma Kisii Simbarati ni kacha ji mang'eny kata Babu Owino gire ni kacha jodito ma be oromo telo to mano ODM biro timo kigin to namba 2 gimotimore ni tiende ni en gima duong' ne jokanyana ng'ama nowacho ni jokanyana nyaka bedi opposition nyaka githo mano ng'ama noriambo opposition nokogernwa ok wan man waloso opposition ok ni kile pile jowa dhi ndara tinego wan bende gima koro buoyo ma ng'ano Ken wacho ni ndesna buoyo mawiye William Ruto ndesna buoyo mawiye Raila Amolo ndesna buoyo ni koro Ruto gi Raila osendeso ne joge to kosendese ting'iyo ni indese ne ng'amo ndese ne cha to okondese ne kech en jaluo okondese mabe in mane thir gi Ken kanto bora bro thir gondi ing'eni ka ji odonjo sirikal to konyiso ni okunyal ginegi criticize gi ka gitimo gima ber tigone gi tik ka gitimo marach tigwe gi oko donge koro wan wacho niya kata gineno ka itimo vetting Junet Mohamed makoro sani Kenya sa okonyo biro bedo minority bende ne kidho gi akidha kacha penjo gima na penjo bana kaka jowadgi penjo gita tiende ni sani ing'iyo ng'ato kaka en Mbadi Nyang'o Teke nowuok kacha to wacho weche ma jo Kenya winjo king'iyo kako keto pache maler kako dhi loso treasury kako dhi keto weche mag communication kako dhi keto weche mag finance bill kako wacho ni inyalo tim ka finance bill onge tiwije kata ka jomoko ma jokocha wacho ni bwana Raila Amolo Odinga nigi jorieko wakao bwana ni wamiye nafas kata ka wuone miyo winjo jo watieki winjo jo bende o wacho weche mag blue economy to wacho maler kako biro tiyo to mago individuals mano party kendo ni gin gi wich maler kaka individual aya katieko bati wan wang'eyo ni nyithindo mano dhi e ndara gi nitiere gik moko ma gidwaro weche mibadhi ogol piny gidwaro mondo giyud tich gidwaro mondo gope mag Kenya dog piny kendo gidwaro mondo ji oriwre nekech gimbe gidwaro ni ging'ini to gin chenro gien mane e sirikal ka koro emomiyo kineno ka weche gitimore to wadwa ni mondo President Ruto ka koro ji dhi kata mana permanent secretary kacha
kodhi chenro loso chenro to bende ochako ng'i kendo ni wuoyo mane biro chaki ndese no jokanyakla iwinjo kwadhi mana kamano nyaka wachop piny kucho eka wabedo gi sirikal moriwore nikech jomoko kaka ing'iyo ne gisedonjo wan mane waonge to ne waonge nago nikech ne wago koko e ndara to wacho ni Ondiek must go, Ruto must go to kogo to dhi kanye kogo ng'ama dong koro waseriekore wang'eyo ni ka wagole to weche biro bedo marach to kwaweye kach watiyo kode to wabiro loso gik maricho ka koro Ondiek ok wabugolou kik wach mwagolu wano kwa golu wadwani mondo watiyo kudu maber urwako mana maler mondo wadhi mbele weche moko mag gola koro waweyo Ondiek an gima sebedo ka abiro nuoyo nyadi 70 ni an nyocha wacho ni watenre ure bath sirikal an awacho ni ka William Ruto noland kaka president to nokawe pache to onwang'o wuode dalawa miluongo ni Dr. Raymond Omolo mano jakibiri dalawa okawo miyo tich tich manomiyo mandalo yugi pisi mane wach mana sika wacho nokango ka ni jokama ando mosemiwa ni wabiro support nyaka tho to kata walo nineno ka samano walo lando kaka nyocho tiyo e ministry mar ICT walo notiyo properly iwinjo nyiso ni jaluo komi thuolo kata king'iyo rate magisere e form godo the ministry mar interior serious reformation to kata king'iyo apart from teach motiyo office gik motimo outside kokulande news ka kaka o support sani o support team o support mon liet o walo nyocha pogo ji mogo ero koro no mogo jowana wacho ni mogo okrama pogo wa mogo koro mbani gini nyaka ikre ma pogo mogo nikech gik sama kech be nitie mogo no bende nitie nyaka jo pogo an gima dwa wacho maduong yes en the democracy mar Kenya okosechiwo space marwa kaka oganda osego wachenga manyaka last no waparo ni wanyalo yude to notamowa an gima wacho kendo anuono oganda luo kawuono adwano kango kwa wuothe street kacha to jowa ma joluo understand wang'e niya kare jogi nyobeto mana yo to bedo mar jowa mar mondo molo gini kanyo go walo gi nomiyo president confidence mar mondo wanye fine we ka jinzigi othunga kaka gidhi thungani ere ng'ama wanyalo riworego lamo mane wasebedo kwa ywayo mondo ubicha yot mondo jakom no yud thuolo mar gombaka endo mi wawacho niya jakom ka koro idhi mikom mar AUC macho dhi yudo kata nasewacho studio ka several times ni president dhi temo manyalo duto te mondo mi Raila obed chairman ma AUC neno kosetero candidate mare nyocha Raila osebedo nyocha osesetne center mare mar campaign mar AUC koro wan wagen ni kamano position mwadhi wayudo at the international level then wabedo gi positions ma wan go e treasury for the first time William Ruto kende emomiyo jaluo treasury pok nwanwang'o nyaka ne chak Kenya President William Ruto kende manyocho miyo ja Kenya Kenya Defence Forces sawa marach nyocha wuodwa onindo William Ruto kende kore president mokwongo nominate jaluo bedo attorney general ma Kenya pok nwabedo godo nyaka ne chak Kenya kombe adek ma important to kende ni moting'o wuod luo watere AUC mondo wabede gi chair ma AUC for the first time nyiso ni mae kako do widi nyo wacho jo moko ni samoro pingo do widi mana nikeche gik ma wabede wacho gi pingowa nia William Ruto mosenyiso thuolo to jalo mane Moi kana omake oginga do widi no se wacho Daniel Toroitich ara Moi ema no release oginga mokawe momiye tich no release to kendo Moi ema no miyo yugi PC tich mane masani koro Raymond Omolo nyiso ni mae ndiye nyien ma wanyalo move go koro kako ganda wadire ure bathe kama ne nitie failures mbadi or steam line finance ng'ane ne Wandai girieko mana neno ka Wandai nigo cha opang energy maber mondo wabed ni stima ka nitie EPRA problem ka nitie something to gini bat be nyaka watang ni samoro ka okwago kwandwa maber to wane manyaka wadong kwa dingo Dr. William Ruto mondo wadhi kanyakla kaka naelo nikech ing'eyo gik sama koro bende wadok chiere momineno kata sani adhi kedo matek kanyalore wan UDA nyo wasetimo yiero kango miya just 1 minute wan UDA no yiero marwa maber wan kaka Homabay County wadwa kedo Rubuya no ket jakom ma UDA an coordinator ma ogai ma Milambo arito Migori tarito Siaya kan arito Migori tarito Homabay to bende nyalo meda go nyadhi Kisumo nyaka Siaya nikech koro be ane ogai ma Nyanza mangeme weche mag chama but gima duong en ni wang'iuri to wayuda no e sirikal wang'iu ni sani Wandai koyudo gimoro oter kocha Homabay ko wayudo mondo wabed ni finance marwa mar Kenya nyalo ringo nang'o finance bill tibiro duog moro but ne wach ni macha do fail but nikech communication kaka mbadi no wacho but the main thing en ya
kaka oganda anamor ni kawuono wawuothe jani achiel mar tenruok e sirikal. Onge sirikal mwanya yudo ka wan wasiko waba makidi wapinga pinga. We uruba kidi ne jomoko bo bae. Mane gima sebedo kawacho. Erokamano Ken, erokamano Okango. Nitiere gimoro madane piny ka. Mana kotende kod gimo wacho mar siasa mar donjo e sirikal ni. Gin weche ariyo mokwongo. En Ken wacho ni biro chopo kamoro ma samoro jo kanyanam oyier mondo obed ni anie migawo. Nyalo chopo kama koro ting'e jatend piny kaka jok ma osire motegno kata mise mag sirikande. Poni gik moko kodhi kare ahinya. Donge nitiere kaka samoro koro wach ni koro Ken gokango bedo piny put moro gi joma yiere e sirikal gi. Koro mbaka ti wacho ni jogo go mbaka mar dot. Koro gidwa wacho wach mar Kenya go mbaka mar dot. To mai gima samoro winjo ka osebedo ka inyo kada lup jatend piny e gwenge ma kamu gwenge ma owuoke kod ogendini mamoko. Kiyudo kata mana jok ma samoro ok tudre kod ahinya e pach mawuok e gweng'gi wacho ni ng'ani nyayo weche mag ukabila to winjo bed ni en okumba mar Kenya mangima kosiro jatend piny William Ruto. Magi paro ni samoro ok nyal kelo pek. Mar ariyo en wach mar bedo ni uni sirikal osiro sirikal to tiendu machielo ni oko. Ing'eyo ni ka jatelo mora mora mana koponi ni rieko matut ahinya mar winjou to koponi onge go to koneno ka un ka samoro odwa gwe mpira ka dhi ogonde to bro chich kodu. Pono ni oganda ma uwacho ni oro donje sirikal to gidonje gi tiend gachiel ni oko. Ma nyalo keto jatend piny gi to mane kata gi mise mane mongirore mar bedo gadier gi jok mawalo. Iwinjo Bati? Yes. Wachagi kuma ne Kenowe. Nikech Ken wacho ni wasir sirikal. Mano ber. To giwacho ni nwaluongo gi nadhoke. Noko luongo nadhoke nono. Ing'e ni ne gidhi Kawanya. Ne gidhi wanyo. Maji koro nitie. Koro ne ka ne gidhi wanyo to wan koro oluongwa. Ing'e ni wanyo gi rweko opogore. Koro wan wang'uono nunu dhi wanyo to erokamano wanyo mano onge wach. Sani koro man en migawo mopogore. To onge wach mano kanyo. Namba ariyo, king'iyo, ing'e ni pend chik wacho niya, Bati. Sama iloso national executive, nyako bed national executive mang'iyo ni jokanyo no mane iye kanyo, gin jogo moya kuonde mopogore e piny Kenya. Jo-Kisungu wacho ni regional and ethnic diversity of the people of Kenya. Tiende ni nyako bed oganda mag dhoudi mopogore kuonde mopogore ema donjo iye kacha. To ka ne ng'iyo sirikand Ruto mokwongo ne onge joma ne gikelo kacha ne opogore lakini nitiere gwenge manowe. Koro migawo mobiro sane ni jobigepe mikoro yiero sane gi ema koro kelo wacha maliet maber. Gweng mane manowe masane omedi? Iwinjo? En gweng mane manowe oko masane omedi? Ema wacho niya, ni neno nini mayawo mabe, ni neno CS mayawo mabe. Be ni neno CS mayawo mabe. Sani dongo nge CS ma Migori. Sani dongo nge CS ma Kisumu. To wacho to ni neno regional Bati wawachni Okango yena ya interject kanyo tadi interject we ni wuoyo no gimi wacho no wawachi ibiro yudo gi nafas maduoko koro Bati ka wadhi mbele obiro yudo nafas maduoko gima temo wacho en niya kata ka ni poni ntiere joma no oter kacha mokwongo jowanya wach ni wanyo mano dhi mokwongo mano in quotes oda jogo no nyalo mar gino tere awacho niya wanyo in quotes yani ne gidhi ka jowa ne okoyie gi wachno. Iwinja jokanyanam ne okoyie emomiyo ni wacho ni gina dhoga sani jokanyanam oyie ang'o ma jokanyanam oyie nikech Raila Amolo Odinga nowacho ni en ogolo joge mane ker oyiero ni mondo dhi okonye tich ogonyogi gidhi ok ni pati ogonyogi en mogonyogi koro ji osiro wachno watieki kwatieko Bati nyaka wang'e ni jok miyiero kaka jotend migepe nyaka gin bed jok wacho ni suitable and competent nyaka gibed jok man gi lony e yorego. King'iyo vetting mane timore iyudo ka jowa ka be nigi lony mopogore gin gi experience mopogore koro kinya wacho ni okirie kale kaja ni koro ni tiendgi achiel ni e sirikal tiendgi achiel ni oko jogo no resign
giwuok. Okay. Joe no resign. So they are no longer members of the party. One day They are intellectual members of the resign. party, but no longer Gin members of the officials. party. Tok gin officials Okay, mag sorry. party. But Gidhi kucho mondo gitim tich ne jo Kenya. Mano gima timore. But an adwaro ni mondo sama wuoyo always awachni wawachuru adieri kendo adiero maintain. Hera mar owete bende osiki. Ineno. Onge gima Madiangi wacho ni ne onge diversity mar Kenya, mano to is not there. The thing is just simple niya nitiere jakom gi joge manyocha ni oko ma sirikal manyo dwani mondo donje sirikal. Ing'e niya mano ok bitama wacho adier. Abro pako Mbadi kaka Mbadi Nyang kaka en. Abro pako Wandai because of substance in Wandai. To kabi wuondora ni nyocha onge diversity. Because from Sianyo nja wan go walo. To kara sani endi minister onge mwa Kisumo. Ere minister mwa Migori. Dangi wajini ka because ne wan gi PS ma Homabay pod wantiere go nyaka sani. Wan gi PS ma Kisumo kombudo pod wan go. Diversity ne nitie to kata nakuma Joho ain. Mishimbo ngane ni nyocha Asha Juma nyocha akuro. To kata Western kado nyocha Salim Mvurya nyocha akuro. To kata na Western kado nyocha Aisha Juma ya county no na. Coast region. We are talking about Coast region. Ilo ni regional and ethnic diversity. But region and ethnic. Wacha ni there was no political diversity. Koro wacha political diversity manyocha onge jo ODM nyocha onge ye kanyo jo Azimio moko nyocha onge. That's all. Koro an adwani wabedura bedani jok mawacha dieri nikech gik manyocha wacho was simple. Walo no bedo nominated no dio team vetting. Walo nyocha incompetent. Nikech wacho ni competent. No, I'm just going to what you are saying. Yene samaji gombaka. Wala competent. Samaji gombaka. No, to kara what were you saying? Gima wacho ni jo wamodonjo sani. Koro gima yeto mani yeto gigo. Wigi le. Pati le. Mane gima Okango. Ana wacho ni wabeduru ni I support jo wamodonjo sirikal. And mano is my clarion call. So long as jaluo moro yudo thuolo modonjo sirikal. Mane manyocha wacho kan Raila ko yudo thuolo mondo dhi obede UC ki support gi sirikal. A support. Don't asebedo ka support with Raila Yusika poka pengo an gima dwaro kata na Mbadi wadhi support kaka minister ma finance kata dine gi nominate mananga machara ne gi nominate man wuod chief mane dhi kanyo ka kuchu na dhi support nikech en jaluo modonje sirikal kata gi support kata gi nominate madipo kuome madalawa na dhi support nikech and so long as jaluo siru thuolo mar bedo but sirikal nikech mai kamigo e kwano mai kami pange ti sami dhi pog pesa wadwa marito Mbadi ni yawa bidhiro ne nyawang'aya moromo gero Homabay nikech wadwa ng'eyo ni sama disbursement adwa nyisi pesa counties mineno bedo ga disbursing moko ok be disburse on time sani ka koro wan gi Mbadi wadwa ng'eyo ni to manya ng'awang'ayo okuongo namba 1 modonjo Homabay wang'i ni koro osiptal timore nade ndara timore nang'o to Homabay wadhi nade kaka yeye ne otimo ineno ka Dr. Raymond Omolo ka nomithuon nong'injo piny ma Rachonyo district ong'injo dhi Migoro ng'injo piny nikech mane thuolo ma wabe wan go koro kwayudo kaka ma kata mano mena moyudore sipogo weura we pogi wach mani anio owalo minister pogo bando bijo jomo no chama chiengno tikiti wiji gimora moyude sirikal mit we wachni an gima kata wan mena no waga jore sirikal ka gimwan wango because the main thing en sirikal e wuon gimora kidwaro go hala sirikal wiji kidwaro go hala tigo gi sirikal kidwaro tich idwaro sirikal kidwaro favor mora idwaro sirikal mane kama gimora nitie uru jowa Raymond wami uteko walo wageno ni Nyasaye dhi miye thuolo mondo duogi kama donjo ko moduogo go wami uteko Mbadi wami teko nikech koro chung no menda te wami uru Wandai an mage mang'eyo an moko muwacho mamoko go to podo kadwa wuoye nikech an adwa majaluo modonjo sirikal ibro wuoya ken nikech ochuni ja siasa nikech ochuni ja UDA ibro wuoyo kango bendo chuni nikech en ja Azimio time e matin gi net oja kanu Azimio se ketre Azimio ngeno mane kama na chope Azimio onge kawuono kango bro nyiso waka gi Azimio sani gi moyudo UDA bendo seke gi jagoro margi maduong' Azimio koni bende iwacho ni mara nitie jok ming'iyo kaponi Raila wuok kaponi entie kaponi ang'o matimore by the way okan yamoloko inano UDA mana gi nini ing'eni siasa kolokore to wegi party nyaka ging'e ni ang'o mamanda gi tim madhi siro party wachakuru kwa tieko yes mane gima timore UDA aina marach ni Malala Cleophas manotero party wacho ni en kano yiere mokwongo odhi keto Kisumu yelo koro en sani en mokoro wuok giketo Hassan Omar acting ageno ni gibiro loso wechego Azimio yes Raila Amolo Odinga
ikore mar dhi AUC. Raila Amolo Odinga en ng'at ma siasa ne en gi rieko mar siasa, ong'e kaka opango siasa ne. Wan wawishe mana the best, kendo wadwaro ne lemo ma Nyasaye. Azimio biro chung. Azimio Azimio biro chung kar tiende. Azimio nitie. An pok aneno ka Azimio gore piny. Azimio dong nitie gi jotelo. Okay. Azimio nitie. Koro gimoro amora kendo Azimio kacha be nitiere demokrasi. Ng'ato wacho mana mare, Okango wacho mare, Kalonzo wacho mare, Raila wacho mare. To gimoro maduong' ahinya en ni wan gi paro mariwore kogi kuma koro nyaka wariwre paro. Kendo mana neno ka dhi timore mbele ka. Buche biro mambele ka, mabiro loso weche madhi timore maber. Wageno ni kaka jokanyanam. Mabende ni Azimio kacha. Ere kaka Azimio cha bende konyo jokanyanam. Ere kaka joma nie kacha modonje sirkal konyo jokanyanam. To gimaduong' katieko. Gimaduong' wawatieko achiel kende. Gimaduong' katieko. En ni sama koro wantiere ni Raila Amolo Odinga osemiyo warieko. Okonowa ni jogo motiegore man gi nyalo, man gi wich maler, koponi iyudo nafas mar donjo sirkal, ok itine sirkal Ruto, itiyo ne jo Kenya, nekech mane gimomiyi. Koro tine jo Kenya, weche dhi maber, Sani Mbadi ni kacha, Wandai ni kacha, Jo ni kacha, Oparanya ni kacha, jowa moko biro donjo kacha. Awacho ni Abati, gima duong' madwa konyogo Okango en ni achiel, Okango nyocha spokesman mar Azimio but gicha oserumo. Nikech ineno Azimio cha bende en mar Raila, mana kaka ODM en Raila ODM. An gima adwa kono kaka jo Azimio. Wan jo UDA. Jo Kenya kwanza. UDA wan watimo yiero mwatieko. Nwatimo yiero wa Homa Bay mwatieko, wan gi constituency offices, wan gi ward offices, then jo manyok wayudo thuolo, mano ok oyudo thuolo to nigi strength. Bende wakelo moko kanyo ni teke wadhiro godo gik moko mondo odhi mbele. Nikech chama wadwa ni wagere Homa Bay, marwa mar UDA. ODM wadwa no gere Homa Bay kanyo. Gibeda kwa endelea za gimiluongo ni demokrasia. But gimaduong'. Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, kung'iyo history mar development mar politics mar Kenya. Gite gin jok mose betray jakom. Miyo an adwa wacho nunia. Ka gik 2007 Martha Karua nilero kotamo jakom bedo president. Mane sema bende ne Kalonzo penya katikati. Then Wamalwa to nyo bedo sirikal nyaka let ka. Koro gir kiwuond gini koka gidwa bedo misik Raila. Giwe Raila wuothe. Raila dhi AUC ne oriemo pangre kigin mano be chambwa maluo UDA ni be kwa bedo ne baso William Ruto ka wadhi go mbele. Gima duogo Okango. Weumba ket joluogi pek mar ting'o jok manose penya katikati. Wegi uru kod gisiwi jo mabere sirikal sate. Weuru wago wabere sirikal. Gima ken wacho no adieri. To ng'ato nigi ratiro ne mar chomo siasa mochomo. Gimwa wacho sani kaka jokanyanam. Raila Amolo Odinga osemiyo wa yo. Jomomiyo wano. Wabiro supporte nyaka giko. Be ok negi rwa keto Raila dhi negotiate negi baso migi ni gin gibedo niya. Ni njako negi to gimuonyo. Penya katikati. Weuja kombe ochopo gi kanyo ok njak timuonyo onge ywak e liend gi ng'ato magi gik ma iwacho kar yamo boloko Okango pako William Samoei Ruto nyaka kendo mapil machielo jo Ramogi nyinga ndio batie no die kachiel kod Okango agi yaw duto mosiro twak mar tim makawuono odiemo makare oritimo sani kamano wadwa omit kawuono